kendo eno imore wadhi mbele gi weche manyien. Biro chuno weg nyamburko mondo mi ochul osuru maparo mar chik mar omenda magana lokruok moro amora motimore. Jakom komiti mar weche osuru wacho mai kinde mane riwruoge bura ochopo mbele komiti no kakoro kwedo meto mar osuru no kamko kuomgi wacho ni kochwa ni nyaka kete to duoke piny kawo yaya 2.5 nyaka 1%. En twak ma osebedo kadhi mbele pacho ka twak makama medo yo jokanyo e sekta mopogore opogore kaka wuono jokanyo e sekta mar okumba, johala e sekta mar ndeke kod joket mondo no chope nyim komiti marango weche mag budget mathuka. Paro mar omenda osuru siling 5,000 gi siling 100,100 ne weg nyamburko mathuka. Paro mokwele gi jokanyo sekta mar okumba kagiwacho ni obiro duoko piny kwan oganda makawo okumba ne nyamburko. Gigolo paro ni kata ka ochuno ni nyaka keto osuru no ujo duoke piny kawo ya 2.5 nyaka 1%. The Insurance Act makes it mandatory for everybody with a motor vehicle on the road to have an insurance cover. So what will happen is that comprehensive covers are going to reduce significantly. People will no longer afford comprehensive covers to third-party insurance covers. And what does this mean to you and I who are going to be the insured? It means that we are sitting on a risk in the event of an accident, God forbid. What means is that the insurance companies will only cover claims relating to third parties, but will not cover your own claim. So that means that you have to go back to your pocket and source or look for finances to make good the damage that has been done on your vehicle or even on yourself in case of injury. Bendegi wacho ni okang' mar medo osuru e sekta mar nyamburko biro kelo midhiero ne jolos nyamburko matiyo e garaj kaluwore gi dok chien e kwan nyamburko ma chikno dhi kelo. I cannot afford a comprehensive cover, but I'm required to pay tax of 50,000 Kenya shillings, notwithstanding the fact that I'm not able to cover my own vehicle. I will not call it a contradiction. I think it has started to be a very big challenge because that Kenyan who is not able to pay for his 2 million cover, you are not able to pay a comprehensive cover, but then you are required to pay 50,000. The easiest thing is to just let's carry that, but when every everyone that point of consumption, then you can levy the VAT, because then there is value being created. But in terms of applying this, very small group of airlines have taken on a significant capital risk, it will actually diminish the attractiveness of the country. Den kweth mano kiod bura opio wanda yolero ni kata obedo ni gionge gi kwan jo od bura manyalo tamo chikno kadho tongang' ok gibisiro paro mar chikno mowacho ni biro medo pek ne oganda jo Kenya masani nengo ngima omero. Asewacho kendo wanuoyo ni wan ok wajal siro chenro mora mar medo osuru. Seche moko bende waneno ni ginyalo kelo picha moro mar kethruok mondo gi gol pach jopiny kuom gigo ma gitimo maricho. Samoro gide kelo weche mag pogruok e kindgi mondo jo Kenya pachgi obed mane weche mag tungni mane yud mondo kik jo Kenya ng'ima tut wach mar chike mag osuru mabiro hinyogi.